Nyasi mar sigand nyinam mantiere hike mar ariyo dhi nyime alap mar tuke ma Migori. Nyasi ni okelo jotelo mopogore opogore moting'o Mama Aida Odinga, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi Migori County Governor Ochilo Ayacko kod mamoko. Watudore achiel kachiel gi George Juma mantiere kar nyasi no kendo bro leronwa mathoth. George Juma, inyalo nyisowa ni to kwan mar welo mochopo kanyo wacho nang'o ewi kit nyasi machalo kama mar nyinam? Winji makare kinyalo neno gi wang'i toke kanyo bro no kantiere bende ochope nyasi mar nyinam. Nyasi bende koro itimo tielo mar ariyo. Ka tielo mokwongo ne otim higa mokalo kama koro tielo mar ariyo ma bende koro bagi e kaunti ma Migori. Nyasi bende ochope kod jotelo mopogore opogore ma oting'o jakom mar duol ni ma nyinam Gladys Wanga, wantie kod Mama Aida Odinga, wantie kod Gavana ma Migori Ochilo Ayacko kod jotelo moko ma bende ochope nyasi machal kod mae. En nyasi ma bende nyaka sani koro pong' kod mor. Ka bende king'iyo thoro maduong' ma bende koro en mar en mano mar kedo kod vidhieche adek ma juko rawere manyiri ma idendo kaka triple threat moting'o kutego mag ayaki mako yie mondo kaachiel kod lwenjego mag kit chwech. Ka bende mane e thoro bende koro itwakne ka ahinya. Ka bende sama nitie ka niantie kod apisa maduocho wechego mag kit chwech e kaunti ma Migori watwago to e odiechieng' ma kawuono en ang'o malich ma bende koro wadhi timo e kedo kod midhieche adek gi. To bende romo machal koda mae mar sigand nam mise mane kata pilas mage maduong' en mane ma bende koro gigeto chopo to ahinya e kind oganda luo. Profa adwa ni chori machiegni mondo watwag mana mapiyo piyo kichungi ka king'iyo kachacha. Nyasi dhi nyime, aneno ka nitiere thoro maduong' mar kedo kod lwenje mag kit chwech, kute mag ayaki kaachiel kod kata mago moting'o kata mago mag mako yie mondo. Kapok wachopo kanyo, mise mane pilas mage ma romo mar nyinam nitiere godo mwatemo kele kit oganda luo? Erokamano ahinya jotelo. Adwa wacho ni kaka joluo kata kaka mine mag jotelo, mise ma wasebedo godo mwaketo kuom gik adek ma wan go ni. Mokwongo wan gi policies mabeyo ma wasekete kaunti ka kaunti mondo kanyalore nyathi ma nyako kik bed ni omako ich moiw kata ni oweyo dhi somo. To ka ng'ato po notimone kamano, nitiere chike maluwore kata mana gi constitution magwa mabiro miyo olu jogo matimonegi kamano kendo mondo giyud kum moromore kodgi. Wan gi kendo gi gender mainstreaming policy, wan gi gender based violence policy, wan gi policies mang'eny, to maduong' mogik watimo a lot of sensitization. Mane momiyo wachokore kaka wuono mondo jatelo ka jatelo ma piny luo kamora mora modhi e romo owach ne ji ni gik adek gi ok wadware counties magwa: mako ich moiw, medruok mar okimwi, to gi mar adek goruok mag udi, mag chwech mag udi, mondo wadag maber. Kawe kapok akawo duond ng'ama chielo, yo mane mutiyo godo? Nitiere samoro nyithindo manyiri dhi nikech samoro chan, yore mage mutiyo kod yorego mag nweng'o kaachiel kod mage mutiyo godo? Nitie nyithindo manyiri mok nyadhi e sikul, be un gi chenro mar siro nyithindo machal koda mage? Erokamano ahinya. Wan gi programs mang'eny ma waluongo ni empowerment programs ma kata nyathi o drop kapok ochopo e klas 8, wadwa ni mondo wayud ne kaka onyalo timo business mondo omi gichak tijegi mag lwetgi motegno. Kendo wan gi policies mabe wadwoko gi godo e skul mondo omi ka gidok e skul ginyalo somo e polytechnics, ginyalo somo e village polytechnics to gidok dala. To mar adek, nyathi ka nyathi moweyo skul nikech wach ich en amas ni nyaka odog mondo odhi okony. Omiyo wa sensitize mine Kamano watimo mos ahinya kuom ng'ikruok ma kamano e yore mag tudruok. Kata kamano wabro dhi nyime gi sigana mamoko.